no ni nyasayo kinyi machielo kendo mar juma pili machako lososo mondo achaed studio mar l lwe ka Kanen ra kodi ael kachili njaneno mar l lwe TV enokinyi maber manynyasayo chakolo lososo mondo wachak anenre kodi kaebete je odi kanyo kendo mondo wachak awinjire kendo kwom wach nyasaye gokinyi sani manynyasay seiya mondo achako opunjre kachiel kod in. arwaki mondo ibed piny okiny sani kuom thuolo manyasaye mundu mondo wawinjre kendo wasom kuomgindi bange angwanalam kodianie kuom wach moro amora mibed ibedginyweeecpa kataidwarodhisayoket kathuolo mundo wa wawinjre kuom wach ma adwanasom kawuono kendo ang' lamo kodi nyasaye ke nyasaye to nitie Nyinga and Bishop William Ball ajalego moro malange piny se ya kati giseche gitadak piny Nairobi ka kendo nyasayo mi othlo mabera hinyo kiny ni mondo watu dre kodi Gi mang'eny kata ka iyalo wach nyasaye kata kiponj wach nyasaye ka koro nyasayo mi othlo sani to ugibe to piny to gi chik it gi mondowa miponjo mondo anjanegi maing gibe gi nyayodogo kama gimakko ka gielamo nyosaye. O wach nyesayo nde ke ngima kendo tiyo to wachnyasayo nyal tiyo ng'ato ka ng'ato owinje. kod ni tiyo winjo mang'ato nyalo bedogo mos kipuonj wachnyasaye tunjo nogo kode e duko kuom gi manade machunye mano kuom nysai. Kech nyasaye liko wacho ni wachnyesaye e nyasay ke kiwinjo wachnyesaye iwinjo nysay. kendo wachnye saie emo ting'o hono kendo oting'o duoko mar gi moro amoro ma ng'ato dwaro. koro okinyi ni kawuno nasom wach moro mas solomo nowue en wacho be tut matin lakini aro wuo e matin kaanye sayang'no mi ang'ono bange ang'ona lamo kodnyesaye kiwinjju. ase bedo ka wuoyo kuom wach a achiel to be podi ma ab bro medo dhigombele kabisa to pikno gima sebedo ka wu en topik ma wachon gi ma ng'ato chyo gino mo kayyo komom juma pinde adek mokalo asebedo ka wuyo komom wachno to podda winjo ka ro maller podomeda ang'ono mondo poda me we wachno ma tu. Gimomo yoemo mondo puj wachni ahinya e generationwantiere sani gima ng'y timo gi ma gik moko ma richo sana ka gi ki gik mage timo goo. luo gi malo nyaka ithiyithigi kendo ma e chandruok ma modduong'o mako piny sanimo midhaano timo ichok gidawo. To gimo ng'ato negogo ng'o gima timo ki timo maber timo inini wuon ke timo marche timo inini wuon. Ng'a ma dwaro donongo nyakabiri ng'ato matimombore maedhore moho gaierara. keech onge gi mang'ato timo maonge kod konsewens. Gimora amor mang'ato timo Kod timo maber chieng'no ne ber kwom gi maber mottimo. Ko timo mar rach chieng' ne oyod rach kuom rach mo timo.kururo choice en mar ng'ato mangima pache ler mondo yier gi ma ber monyalo timo kata mar rach monyalo timo. Kawu somi wach marmo dikiemo mar Eclesistes apar matindaburu je madwa kayo wach moro matin ahinya kanye maonwago e kud mbaka inja nino madduulio TV. Momo wachcho niya. nga'moose kunyobuggo nopodhi kendo ng' ng'obuggo nopodhi kendo ng'ama mwamochiel thuol nokae Solomon wuo daudi ne ng'ato manysayeomiyo oriako mang'eny ahinya Tu kuomwuoyo mare mang'eny noteemo wuyo kuomngeche to ngeche go ne kod mana ahinya emo omyo nonnde gi muma weche gi kisomo gi seche mo gi nyalo tamre donjoni Lakini gini weche mang'ato nigo winja ahinya. onwacho ni ng'a ma kunyobuggo nilutre kende. kata ng'ama mumo chiel thuol no kae. Tenitieel to chilo ke ni yo kama ng'ato ne go low. Chiel en ka muket magen ng'uwoo sigu mondo kavuk duo loka machielo.el en kam muket mag bichalo kaka security muri to dala kata kama gintie. to mawacho ng'a mamo mochiel moketi thu nokae kata ng'a makunyobugobugo noburu luom na enowu ma wach madwaon mondo amed wuoyo go kinyi sani. Juma pili mokalo ne was somi mommbojogala latia mawacho gi mang'atoyo wachcho ki kuwundo nikech kunyaluwuondo nyasay gi mang'ato choyo gineemaoka. Kawuono somi ech Solomon mawacho' makunyobugo nolutre bugo nowuon kata ng'a mamo mochiel thu no kae. Ey kata piny luwa nitie chike ma kata mumo bedu kitu maka ng'ato kalo to nyakuromgo masira, kata ka ng'ato timu oposiitu mar gimond kitino nyakuromgo masira. Nyasaye ka ne dwaro mondo kony dhano ki onge keka di kuumu ng'ato kaonge chik moketho to nyasaye nuukilo chik. niwan gi chike man omiyo jo Israel okokaoko muosa to chik go no oketo mateknik ko hit to tetho man ka kanye saie nondeko. Bang'eno ochako kelo mumo manynyiien moriiyo nyako ke ni to wachachiel man kelo en waruok mang'amoyi ku miso Kristo kako nde ki to bedo kod ngima mosiko to bu mawacho ni kam mo kuie burose loyo te ng'a maburuolo en ng nga mitwe korowan gi ji mokalo chik nyasaye ka jo ma mumochiel tok tuok kalo chik nyasaye nyaka thu kai. Kichwuon gi chike ma nyasayo oketo mondo odhaano lodo nitie gik mamo moko dwar mondo dhanotim. Tu yso chieng' morowaka wachon ler mar dir ebiri piny to jiheru muho moloyo ler. E piny montie sani wach nyasaye lore loreja si ji mang'en nya ahinya. kendo kidu ng'eny gima wachono en e dira. isa muowinni ni an ne kamchamera kata kam ittime timbe moko magra mag piny ibu yudo kadha nohero kanyo kabisa kendo kanyo' to odhi e ke thuulo kendo oko amor kendo chire gi e konete munotimo ra kendo nyalotiego muondo nek mokode ne ne kata sara mon ni kanyoge. Ng'atenyado kata ko dhi kamigo e disko kata katimeer pa mor amor ma en mar piny mar mer timo rag tiimi murio ng'anoie ofnya ti kata 200,000 kanyo maoko jali kendo manokoobahe. To kucho punno wachnya saye kore yalo kata mu gigwe ng'o kanyo kata mana ka jra andi kam middakkino Ti yudo kamano gima ni nyalo kalo ka gi mano gimo kunni gigo be beko onego timre. nikech gima timore chuny dhano sani dhano neno piny gi richo mag piny ber moloyo wachinyasaye. iyogeka matimore sani richo. Bondha no oboba mo wechi kenya sai manyyo sai ne oketo. Mae mom omyoyi piny wanttie sani ido katie tibe moko matimore ma kweru mokogotimore. Keche piny ni sani e mi boyudo ke nitiey moko magen nag gi chuo to gidonje ti mag gei, kendotimotimoier ng'a ma dichuo ma wiye laer kata musoomo mariek,timootimo kata leo ok nyaltimoo, kech kata le maniibunguka. giieg' mindkel le ma dichon nindo ule ma dichwadgi. to il piny mwatie sani dhano timo magi Kich je chino baro kod dhano mo pudho dhano kuom nyasaye mukito dhano timotimombe ma enye ma odwaro. Kuru kinyisa ma weni bermond iwinja ma ber kich mo mwachono ng'amo umomo chiel thuolno kae Same muomo chik nyasaye timo gikma nyasaye kodwar nyndo thuul birokai ngima nima ma mbele onge e ber kata kwi main ne. Chmo no odonje timbe vila mokowaogi gikoginne gi goka kare gi rumo. Mareka po ni teme to podi paro nine non kedhi maber nyi giko mar gino en onge donongo mari. To mamo mi kel yieo mondo anyalo wachne keje chi nyalo donje chuny ng'ato mokeje tim tim ma gala gala. Gini e timbe maje chinne sananoruokkeji, Ma ki chiko itimu kata piny sani gike millando gik miwinjo moko bende buogi keech chibujru ng'ato nyol kod nyath ne monyuolo mago gikma sani timore. nikech je chien momako piny sani enje chien marho kodi. ng'eyndalo ni gik yesu chiggni duogo to ng'e ma be odwano dhi giji mang'eny mach. omnyketo wang' teko ma timo richukum ji nyaka jodongo moti. kata jedung' ma ei ikike ng'eny mumunnikgo bende ng'e luoro inyado ka timo timo ich kud kata nyathi matin tin ok onego timo. no make sine.el momo nothfulno kae. to mane gimo tem saninye kacho donongo muni bende sani bedo joma ideo y ma kidhioso tal tidokop opango lain odhi kawo yath marukiwi. O kemo kimyo ma ko enyigamo itimuko mago ng'ato, keech enje duong' wien go lwar ng' ma duong' man gi joge manginny kwai. to jochien mako piny sani nyalo kito kata' muti marruok ki ka ke jana ma eeka pu'. mir keja dumo timo timbe mo kudu nyoke wenye kwayegweng'. Kijechenno make iwinjo joduong chial mimomonutthhul biro kaie, to kapok ochopo kananye emo omyayalo ni warruok nune gi pima ne timbe ne mitemo kae gi nitembe maddhaano ma duong' marek ka in onego bende timo. Kiki pan ka ng'ato timo gimaracho jal ne ema timo gi marachno. Dech onge kod ringruok to kodwe ti nyakadwa ringruok muiyogo, koro kodesha itini motiyo kodi. to giko ne ni in ma in gi chando kecho nde kiaa mumbo nyasaye ni muara mar richo en tho Sam kete timo gi kam marion ng'en gikom kata duoko margi ma timono en tho maegi Mae gi moketho nyaka udi mathoth kata sama koro aya alego keny sani wan gi muno mano gi tedo to gi ongewe dak margi. Oe kendi kata gi ji adek minwa toge ma miikwe Moche mo kata sa kiny kam moro yalo kibet ni ibet ka ottimook di ujechenndo nimbi kama ne keje seche moke daki oto moro aamo ndiikimedi ot mokongo dikkie em med. Iuongi anti otmo oduwatni tok ni ok nikechok ne dhi tedo diedhi to jakchen nota midak de chuo. Mas sani e diri dakika ngima mar iwak makado tieno kajenoni dok teri. To kata ka po ni dak i ot mi dakien podini gide chuonni dak go turingria mane ka yu tunnyitno achon ka orre kod gikeme kale. Toki dugo chen me chako pimo ngima ni mar nyako. gik manyye timo ka podi nyako emo gookono koro kichope odi to kenyal bedo kodwe ke nye timo gik madhanookonego tim. Wa gomoko manyo otimo gik mokomoko kare kech ka koro inyath ma nyako ti inini manysa manyyetin ke ni skul tie many gole imi negogo nyithinda i. Sama manyigutimo bosho gi golonya i jik manyo timo ge nye paro ni faulu kedo yeparo ni riek kata kamano nyaka nyasaye kumi kwom gimaraach mito. Ng'ato mososeroremo onge kwe ma obed go. Kiso ommo mar chakro ng'wen sama kain nungoilao wadgi nyasay ne okong' mu ngiise ni ni be jaba e piny ke ne onge kamo obbile e ukwe, wachno ongego kwewe nyaka saamuweni. Saaamba ni ichdorembe ng'ato nyathewa kata kanigono mna ikitima bosonn 'en ni ukwe mar nodon kanyo mane kama kweni nol algo. ro kata idhidrumo ke ran nyie kes ranakre kuomre momo ni chweo mane kama kes ran ochakore go kech chama ma nirore mone manyyesayno kwomie kech ni neko. koro kata lemo gane kia gima tini gima ti ing'e mabera ahinya Gimo okelo ni chanro komomiyo kata kibet ti onge kw ng'eyo kechrembo nyathimo niweo yuwa ketoki tomo gimamore sani e peny daval. asa ni kiwuthho kuonde ka koddo kanyeithindo mokowitibungnge mokowiti pipa mokowi weti barabara en ni je chino kitu ji timo timo dhano onego tem. To ma dhano timo to gidhi a ajambele kendoginndogin sawa nyasaye mag gi blem ang'o nyasaye na kos ang'o ko owuonre ni lemo to gikmo timo mopo'o chunyi to top nyasaye inyalo duoki to gima nyalowacho nigo kiny ma kawuono chielo ma ni imo maumi thuulno kaai, to nyasayachwan kod yath puonde no. Kechmo ma wachchoni kindne mo ithiini el wutheyo to nya gi timo manacho nyasay monnyasay no uru puonde mondookagi. ne gi tho jima mang'eynya ahyonnikch thuon le kaayo gi. Tu nyasaye nunwuyo kod musa mondochungungu thulachiel mar mula. To nunndi ke ng'ato mu timo wang'e mo nyitonde mosano to kata ka thuono ma nookae. to kwiri mar puno ne ruirem jallo jallo korok netho. Kudu kata ka nitie gik mi setimo dir mokno kare, nyasay no uru yo Kristo mawuude, Motim yso richo ko goye mo'ono la kwome ng'jare, momim siku piny ma en muso laaba ku tinge goke mu odhige wiot mar kalvari. mondo ng'a machunyanofonweny richo ne, Kat ise timo gi ma otop machal nade ti chake parna dire jaricho.

Rich no emo mikali chando kuma intiere. Kuru in dwaromond wa go musigo ma richo kelo lakin richo nti donongo keo nyasayeo bi yien bee nyasayeok mi konyi. Nyasaye no sedhi asara mogullo yso mawuode mamo mowachono kuomano nyasaye noherero piny pinyo ke ni yien pinyoken lema ni e bumbu piny en in mi bete kom nasi, ine mon yosaye no heri kendo nyasaye heri gi hera mare dir mar richunye ma eie. no chiwo nioresto mawuode mondo ki kwme to minge ma mosiko to mautami, kendo kialo wach nyasaye mar waruok tiwon wa dindi milme maber ginying' din ma intiere ie, to dinno intie to tembe ma timo kanyo top. Keche ja din duong'katilunge nyen' maia mag lemo to timbe nyok chala gi nying' miugo. Keech seche mo kilungi jo tich nyasaye ahnya. ma bol remo timbore ma moro wakodao kawako kanzu ka aki mirirwako katata kamano timbe mitimi mudho to inini ni ng'eyo gije chindi mutimo mago gigo to kicho podi echenggi ting' mom ma ining ng'ato nyasayai. Awuke miwuothe e kitiro nyiho jo wadu ing'e chunyikati wundi ni jakanisa. Ma gita timo tiwundi ni lemo ni dro nyasaye ukonyi. onge kama dipond ni e nyasaye manie polo malo ddha ni nyalo pondo ne ni nyalo wuondo nyasaye dakika kiwundo. Kurromo mowachono ng'aamo mocheel puolno kae kendo ng'e mo kunyo buggo obre bugo ne wuono Je mittimono obobuom netie ki ini wuonook ng'a machieelo E omiyo kata ka in jaduong' mowundo jini io nyithi ji to kata kamano ingi riko mor i mihinyo go nyithijok miwundo niheerogo. Ye juma ng'eny ngong'eyo kendo katam ne nythgo ki nini mittimo gi malit bat nyasayong'eyo buggo me kunyono buro luti kendo gime tem no buro don' ni in Kappok ochopo kodi kanyo nyasaye keto ng'ono kendo nyasaye gwedhi jotelo mar luwe tidhiwuon kendo nyasaye gweho jo ti ma tilo lutivika kuom keto thulo ma kama mondo yale ni warwook moke nyal kwenook ni iwinjo. Kisa ni bete odi piny iwinjo keyalo. timbe ni mitemo gipondo ok edwar lokori nyasay ng'adado ni bura. Omyber mundi i winj ti lokri mondo wari in gi kawo nyasaye mok kiwuundri keech onge kama ni poddo ni e nyasaye. Gik ma ji timo imo kelo ne gi chanruok to giko ne gi duo gi bleem nyasayi.nikech kata sama kuro weni ibuyudo ng'ato kayiwak mayudo nyasaye change to gido ne change en gima en ununi makelen gi mane. Kenyalo warruok ok war gim'yo odaagi. Ido ka ng'ato chodo kawuok chodo ma kiare ko kimose make ochako iwakno mondolammni ochanga. kar mudu nuongo warok mudo richo ma richo mo kelo kimyo we en adwarolammne mondoudi chang'. Nen oukiok need yudi ko kichodo chotie mo kelo ni gimatimino. Kar mu kwanyasaying ng'onokilo injili mar goy mar jomotwe to wachruoth ahie ne wuon ma kelo chadruok ni gi bana to kawuno we nericho na ahieno jakkepa mon ka waruok ma no kelo gremo e musalaba kalvari mondoso weni. Onge kama nipondndi e jechenno ong'e kath kaka kutiiyo kodi nyasaye bungge ka gik be temo onge gima nyasayikia. Kuro solomowao ne kama ng'a map kunyo bugo noluteno wuon kata ng'a ma mwamochiel thuol no kae dongine no mama kapullo ka ikikoom ti beni Wande gi dhaako mas sane yuwaga ng'e kad chuwo kamodakikie. Sama ni wuoyo kode ne eng'naterimoom ne wiite ni walo rago kora Sani gi kama ni chomo go duong' ko dike iwak. nikech nyitieje chin manylo ketim mittim gik ma kata koro jodalowuok dari biddo ka kata nyithindu og witi nikech nyji setmo ka gi kony metamowange. Wae gi nyithindo manynyiri ma kata sani moko ni skul to kata ka iwuoyo kode an be piny hoimoom ok owinj wiyochung'chung'o timotimombe ma gala gala utho mana kadel ikwere to ok owinj wach. Giminano ma timono kiy ne ywaga Sam koro joma nyon' e klasiro mookariembo gache into kud ting'o nyathiemo modhero mwael ma kata na' marruok kidnde onge. Kich ra miteno ke e iwalono en ochomo da kod ngima dibugo. Sama nywete ni tiyo mateke klas gisomo in ingo yo magra weche manno. Bugi mot tindo obiri piny ni sime, karmo ni soom nyathi ma in sime midech gogo oro mejes gwche man nono to kinde ni en kinde ni mag somo. Kini iwaga ang'e. kuomk mi wu kod kam riwinjonyamomo mochiel thuolno kae. Maiimo mi kiny sani unegi winj wachmayaalo tin wuodhi gi timbe ni tipenynya diri kaka adhi gik kwa timogi baadhi goo maber be nyasaye biro konya be nag goweje kamadwaro kineno ko nyalre kineno kaechparoo nyasachwe dwei ukinyi ma kawuno kate inajuoga mu ne guji muti kujiiegweng'. niko ji piny in ma jiwoke penjego pinje ka biro manyo nawe manego wuji kuomi giteko kipakrini inini simba ke ni lungre ke nyenge moko madongo odongo, kinego ye wut nigo nyiji. ranga ne kari bodo ka kari emo seko molookare jokom seko kare gi. Tu gi kon ne niburuo neno wich kut nyaka chieng' kappok ochopo kanyo nyasayeeta modawuo kodi. Mon kaw yeso jawar jala ma nyalo weyo ni, Kat se neko nyaloweni. ki yiri choninyime mi kwang'ono okinyi sama yaleni e kam mi betie min nene mi amwechonyine dir a dwaro warruok to nyasaye moketa ka sama ang'wule mo war no bero timre ni kam mine nani. ke nyi teko nyasaye onge kod limit. niko wache mome sayaa nebadhi nyasaye ok chiek kata in pinymerka kata in pinyo mane nyasachwamayaalo ma wuyo ka beti studio ka. gi teko mar limi kama intie kanyo mondo tim ne ng'ono. Kati be maayaamo minuongo ni karia Mosiimi mu mang'enyyodok mond lie to ithi dook nyiithiie Iisa layo kiwi kidhi iso negoji aier bende ng'eyo tim mitri morach Nyasaach wanyalo warika wuono nowao mari ya manyal mag dala e pinje riiko dhako ma nochot mane jo ng'eyo manen gichenda beyo tei die echen'go ni cheng' wi ne en gichen ma machodo kode. ochako wuok tito nyaka juma pil jochenda beiyo to sama ne chodogo kwadno chomo kode liel ma koro se mag kitnego go mariam ta ma bedo pok ochopo kam maeso nitie Yeso noware maje chide biro mag gi chode noe mariam Kattim malaya mako in nagi mar wa kolong' moka se gi minis kat moro miwuotho go dugo timbo kiwuok ni dhi tich in timna gutienno ka jajuok tije ni mitiyogin tije ma gala gala Yesu nyalo wari ka wuno sama yalei ng'lo osnyi be ng'a makare Kich ngamomo mochiel thuol no kae kuom gimona moro ma ng'ato timomun go ng'en gi nun kod chudo moo yude Tu ma mom minya sa no uruo Yesu Kristo majanasareeth mondo ng'a ma inyalo winjo kuom yesu yeso mondo konye. Kat nyathi ma nyako machen wang' te odonjokumi in churo dhako mora miekawe chamo ikikeho oddo dhako mondo to pind pok ke indi. kendo wang' te wuyo kogo gi mubadhi, nyne gitimo no thuol biro kayi kanyo chiel mi mumo ma kodtiee ki ny wuyoono nitie kod gima rach maburu ydie. Lo krigo kinyi sama ya leni mondo yusu or nyasayeokonyi. kechuon katamna gi chuom mo kendo nyar ng'ato gidak go en gi nyithindo. To kawo nyar ng'anyo osando nyithindo ga gima mag gi ok dhano En gi mane te uchiewu dhako moro mook chiegi. wandndo ne rummo kanyo gike termo kanyo nyithinde chanre ng'amoti Chigo don ka iwak sechete dhako onge mon kich tibe mitimo. Sama mitimo ma ti bende nyololo nyithindo' nyiri ginu chieng' ibey ni nene kuom nyithiindi min no ketimo nyara ng'atono. Iwinjo nyasachwa dwar ukinyi sani onede yodo warruok Kich yesesu ne obiro ni jomo richok joma beyo. Yesisu ne obubiro ni jok mok ikkwano kago jomo ok nyal bedo joma kare manema yesu ne obbira piny. solo mono owacho on ng'a ma kunyo bugu nolutre ebukke no kendo ng'a mamo mochiel tuol no kae ago ni nyasaki polo kod piny ero kamano.wan kod ji ma onge kod roma chunyo chale chuny le ng'a maok dhano kechnyado kata kaamayaleniwan gi muu moko ma mundi lite masano dakika gima mar iwak gichandruok to chuoge kano nindo noweye kod mwandu. Tu nikech owegi any katafammono machunji rache kachonyi wuok yudo kanyaka chilielo ma wa ne e kila kitu mathdhaakod kachanda gi nyithiinde kor piny. manytikiyo ke moko ndikom muuna mid ka gi man ok onywali gi kod ji dala. Nyasaye moketa en nyasachomond te nyithie. gimiimo ni chilieel ka ne timo nyatikchno burudu gi odi kapok ochopo kanyo kaw yesomaya allogo kenyi sani muno jopujo wari. Uiny ma kawuono e adwaro ni noni chunyinik kecha duolamo kod ng'ato ka ng'ato nyasaye. Ka nitie kam moro minno kiwuthemo kod en innyimo nyasaye kawuno lokri. Mundo yesu milo mondondo wari se plazaro ja Bethania Kato ber jechien mosechomo ni koro thochomo or tere koka lookoom gik mane temo Yeseso nitiemo ki yweme nyalochungothogno. Kawuno awuyo kodi kato ber je chien mu kete temaang'o yesu nyalo kechi. Ki muo a yudo dho ot moro moddhano summo jiginna loya sililo. Puku nyithindo muso ma malo ya go onge gin ne upkumi. Rur ni tema ma jokonongo ma mer ma mo iyudo ka wuimonywali ot nindoge nyako monywali ot wu nindoge nyamin gi. Uro mao ot kethore gimo ketho odno seche mogo janywolo ng'yo gima otimomo. Kata kane ni mushe miwati ny gikban ni ti kidni ni mag weche miwa magi, kech wan giji mang'y maro telo grembo jomoko. samido telogram jo moko iiberreemo nyakana yuo gi udi nyithiindi min ylo no katha e onge man nobedo dhano. Ru kinyi sana dwa lamo kodi nyasayi. Kiwinjadie nibe if foyo nitieke mu gigocho get peny, mon la nyasay sani awa no aamu kodi gu kinyi sani yuda niyi chunyi ma ee wach ruth kikecho ji nyasaye ki golojege kabaricho an begulala. Kata kit temmoni ji maber adbe te na ng'ono. man kendo romo kataka tich on'e tuni tiang'o gi nyasaye edhi timo mag kalkumiie mifuwenyo go ketho nimond kwago nyasaye ng'ono, Gochonge piny kama intie kanyo mondo alama ne kod nyasaye. Woro ma ler en nyingi yes so Kristo majanasareeth chunyago yoni ero kamanonikech Uganda ng'atoka ng'ato mosego chonge piny mamorooka moro kuno wie nyasaye kuom gi manade machunye kwayo ennyiimi. Ri badi ng'ato moseien kaho ni ruho mone wene. kaato be no timo machal nade nyasachwa ng'wone mulo ng'atoka ng'ato kod badi obed ma tuuth change ma onge kwe dha kama onge kweni japony miwe dichma wuoho tok ne ber nyasaye timone ng'ono ero kama no kulo ng'atoka ng'ato go kinyi sani Duong' kodo pak glocho dogni nyasaye ma jahono aien ni ser timo e nyingisorystalworthmen agoero kamano ne nyasaye kuom wach mue wego kinyi mawuono bede gi chiirgiie kwom nyasayino nonyalo kendo onge gi matami maduong' kam mor moro ma entie dwara ne kanisa mile warwuok mi warwuok marso Kristo mon donj kanyo ilila say nyasay bro titimoni maber. O atieko kachakafulo nyinga an Bishop William Ma Ball an jago moro malange pinyise e kadalawan Material School. kendo kanye kama sane adak e piny pi nairobi ka e piny ib kendo kanye kama ib kanye kamane kanisa kama tie tich nyasaye kinyalo dwaro biro kanisa kamantie ididhagarikt ns ikao ganambaboro olympic nyiso gini lorpi gosime enamba maringo piny ka mondo mi, direction kaka ichopo kama wantie Aa Ka in ne piny mar dandora wang kanisa dandora kanyo kigus siime waburu mi namba pasta kanyo mundichope kaneso madandora Kaule bewanel kanisa kigus siime waburu mi namba pasta ma kayole mudichope kaneso ma kayole. E pinyimbo useenge nitie kanisa nyoch wachako kanyoume chiegni pasta Jo gini usenge kanyo kigus siime Abburu mi namba mar pasta e piny imbo usenge jowado mook jobondo wangge kanisa imbo useenge kanyo. Ka ne pinywa a pinyugenya wang kanisa e piny sega pasta samlo wino gin en ga kanyo kiguch waburu mi namba ne e piny wang kanisa e piny wa yude kigo siimuwabbu mi namba pasta jowanesese piny yude kanyo wangnge kanise piny mor malanga wangange kanise piny we, wange kanise kod wepo og gropore. koro kigo sime waburu direkti mundi chop kaonde mawane kanisni go mundi bende yud ka kelamo kodwaanyesaye. ka in kod wach didwar mondo mi wawuoye kodie sime nambana mar sime ni e skrin piny ka en 07t1t025 01 805 artelnamba 07 45 03 nyasaye mondo gwedhi kendo nyasaye mondo bed jakor ng'ato kod ng'ato nyaka ji machielo kendo